Machiegni kendo, familia moro mawuok e gweng' ma Aonge Dhiang' e ward ma Kalere sub-county ma Nyatike ywago ratiro ne wuodgi ma jahigni 17 ma ande ne somo e klas 9 e skund sekondari ma Olasi. Giwacho ni ande nowito ngimane tarik 10 mar dweni bang' madho kong'o e kar uso kong'o moro e alworano. George Juma nigi mathoth. Tarik 10 mar dweni, japuonjre ma jigni 17 masomo e skund sekondari mar Olasi mayudore e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori ne owito ngimane e yo magalagala. En tho ma bende koro kelo penj mathoth malo duoko. Thina ni kaka noyudore e dho ba ok ang'eyo nikech nowuok nodhi nindo muda mar saa 4 mag otieno. Koka watieko kodgi chiemo moa budho matin moromo saa 4. Koro wuok ni odhi nindo. Ginindo go wadgi maluwo bang'e. Koro an kaka nodhi mo wadgi noweyo wadgi no modhi moyude dho ba. Pok ang'eyo. Oweya ni en odhi ninde ot moro no wadwa pange center. To an aweya ni dhi ninde. Ambe kiny wamonde tich manonego bed ni wamonde tich gokinyi. Koro ka chiew gokinyi saa 12 kawuok kadhi ng'iye center yudo ko onge ot. Kawuok kadhi kuma nonego bed ni wadhi e tich. To ayudo daktari moro kanyo to kona ni Omera. Bing'e ne ng'ani king'eye to kadhi ayude koninda uma kamae to kaele kama ayudo ka en wadwa miluongo ni Clinton. Japuonje Clinton Onyina obende mane familia neno kaka rawerano manyalo bedo sulwe mar familia bang' nyithindgi moko sombgi chote kore ne oyudi oko mar kar madho kong'o kata ba e gwego ma Kalere ka ok ne onyal kata wuoyo kabe ne owito ngimane bang' seche machuok. Nyathini osebedo gi chandruok kindgi gi min-gi ka min-gi nitiere ka gichandore ka kod kacha ma samoro kata chiemo bedo matek e kindgi. Samoro gidhi gikunyo mana rabuon to tombo e puothe mag ji kata oduma ma kuonde ma ji osegine ma gidhi givuno mondo gidhi gikonyre godo. Wetene mokwongo ne thuolo otamo mondo gidhi gi sikul kaluwore kod chan. Min japuonje ni Helena Uma Onyina wan lipot ma yande ne oyudo en japuonje ni ne one kar madho kong'o kata ba kod jowetene otieno piny oru godo tarik 10 mar dweni. Ayudo ka nyathina ni ok nyal wuoyo, ok nyal lokore, ok nyal ng'itni kata. En ng'ama oling' ma kamikete no emobede, onge lokruok moro amora. Abedo kode nyaka muda moniang' modhi gimoro saa 6 kapok nyathina kaneno kata kotimo lokruok. Eka nyathina ni otho. E seche matho mare kelo penj mathoth bang' oting'o kaka japuonje ni ma ike tin ni 10 ne oyudore kar madho kong'o kod gima ne okelo tho mare. Owadgi wuon japuonje ni Lawrence Adume ywak ni obila pod otamre konyogi mapiyo piyo mondo giyude adieri ka otenore kod tho rawerani. Research gi follow up to nokona ni nyathini ne nie ba. Jomano gima ne kelo tho nyathini ne ok ang'eyo. Kadhi kanyo to ayudo ka dhoge golo buoyo, ume bende golo buoyo, ume ka dho ume no ridhore, dhoge bende no ridhore. Adwaro ni justice oyudre ne nyathini mondo familia ni oyud haki gi. Okang' mara ma yudo duoko mar penj mathoth ma otende kod tho mar japuonje ni ne ogore Lwanda ka obila ne gidhi nyime kod timo nonro. Familia ni kwaro wego makina togo mag oganda mondo koro wuog oko kendo koro konygi e manyo ratiro. Joratiro mochung' ne ratiro mar dhano konya uru mondo ang'e adieri mar nyathina. Sirikal akwayo ni kuyie to konya mondo ang'e adieri mar nyathina gimonego nyathina ni. George Juma, Ramogi TV, Migori.